Migawo mochung' weche mag thieth e pacho ka mano Adena Duale. Akena chako di Paul Time nikech wach mibadhi ne paro ni mani chako kode. Nilose weche mag SHA, weche mag thieth, sekta mar somo e kind mamoko. Koro kana wuoye wach SHA no. Koro king'iyo percentage mag chulo facilities e hospital, SHA mochul nyandiwa no is higher percentage among the rest. En ema one of the top 5 momi pesa mang'eny 19 billion nairo. Koro ing'eni an natemo ng'iyo gini aneno ni ka gisekawo 19 billion gikete e hospital mabe onge. Kare koro stiptende mantiere monego beni tere pesa gi gimiyo ma pesa matin nang'o to moko go gimiyo matere ni mae ni corruption machielo ma gichamo godo pesa mang'eny ka gisetero kanyo unung'eni umor kuweni otere hospital moro mantie but ng'ato kong'iyo gino giye iyudo ni hospital no be onge tiyudo ni hospital monego beni tere pesgi emomi pes matin iyudo ni moko mi kata 1 million mi kata 3 million but hospital maonge emomi mang'eny alafu kwa ng'iyo mano koro seyo mar corruption ubiro ni broad base koso ubiro ne piny owacho koso nikech koro sani koran sirkal mar manywanda. Ngora awach ni en mar broad base no podi nikech gine magine government sa negi kaka opposition bose join gi nikech debe ni koro en gin oko kila opposition nitiere to mabe nitiere ne wanyalo kawo gi accountable lakini kaka wan mwadong ni wang'iyo gi gieki onge ng'a kawo gi accountable wan ka watemo raise voice about government titimo gi suppress wa iweni koro konego beni wuoyo gine monego beni giwacho to gima giwacho onego bed final moko onego beni wang'iyo wachno ema koro kana wacho be kendo wach education cha nonego giwe akegi omiyo ne gigola funding model machon cha kasto giketo manyien ni kaka nochako kata sani kaka obedo confusing ka giwacho ni giduoko fee piny kuonde moko kana wang'iyo banding mar ariyo onge gimogol eno maintain kaka nentie banding moko ngone golo mana gimoro 2000 kende banding mar adek be golo mana gimoro 2000 oteni fee ni pod ni malo moloyo kaka ne en chon onego beni giweya gino kata education gik ma gidwa medo mang'eny gi miyo nyithindo mang'eny give up e dreams gi onge kineno ni kidhi mbele kucho ing'ang'ane kao first year inya dhi first year to koro sekondia kidonjo nikech kaka imedo dhi kaka fee medore kni dhi to fee duogo piny koro in kichopo mbele kiparo kendo ni imi help mang'eny moloyo kata scholarship ichaki neno ni gini abro chulo nang'o kase yudo tich by tijno badhi yude nikech ji mang'eny ni oko kae mo onge tich to gin gi certificates gin gi degrees mang'eny magiting'o onge tich ma ji yudo opportunities onge miya jomadongo endelea medore government lakini young youth okobedo included. Ero kuma na ina to bende kwa lose weche mag mibadhi nyakoronga jongo diche manyoro na